Apiko mong'ere kaka jopeng' malo 300 ma Kisumo odonje riwruok midendo ni Kaloleni Shauri Moyo Boda Boda Transport Cooperative Society, ma en riwruok madhi kelo jopeng' kamoro achiel ma neno ni gibero yoregi mag yuto. Jopeng' duto ma kaunti ma Kisumo nokwa mondo mi odonje riwruok ma Saga kaka yo ma neno ni giduto gidongore kendo giyudo yore mag chwalo yuto mekgi nyime, kama oting'o yot e kawo kumba kod yudo tiegruok mar weche mag apaya. Kaunti ma Kisumo korani kod SACCOS maromo 30 to biro miwa through SACCO health sector. En adieri ni sani king'e arita kwe osebedo marach kendo ywak ne sekta marwa mar boda boda ni pikipiki emitiyogo kimayo godo ji koni kod kocha. Koro jowa mantiere cooperative ntiere yo mwaseketo coding ma wang'e ni gin jomage ma kata komak ng'ato kod makosa moro kata ka wakia ni ne en ng'ato wang'e pikipiki to wang'e ni wuon pikipiki no en ng'ama chalo nade. Nyaka sani wan gi SACCOS 35 mosebedo formed every ward. Owacho ni by next year February wadhi timo election mar Kisumu County boda boda man nigi offices 9 kotelo gi jakom, secretary gi jagoro kadhi kamano. The same to sub county wadhi bedo gi offices 9 motelo gi jakom gi jagoro kamano nyaka ward kairi. Jakom ni wadhi bedo spokesman mar boda boda, overall chairman. Timore kamano sub county nyaka ward. Matini SACCO bedo gi jakome, but nitie jakom achielo ma dhi bedo overall chair. Mano wuono boda boda. To wadhi kwano ni ka wasekawo telo